jo matiye apaya kata matatu industry kata transport as a whole ni kare giwuoyo ga gobila. Anyalo wacho ne jopiny ni sheria mar piny constitution man wakala higa 2010 wacho ni japiny e wuon sirikal e wuon gimoro amora. Onge gimoro amora minyalo kelo ne jopiny mokipenjogi. To jopiny kuma gintiere cha ging'eyo, gin ema girwako wuoche, ging'eyo kuma diyogi. Ka koni traffic ofisa kata department mar traffic arita ndara tije wa gin ang'o? Wan gi tije 4. Nyaka wang'i nang'owa ji wuothe ndara ma ji ok ochung'. Nyaka wang'i nang'owa masiche mag ndara odok chien. To masira kotimore nyaka watim uchunguzi mwa investigate mwa yudi. Koro gima nochako medwa ni wan jo arita ndara nyaka wapuonj jopiny. Waluongo ni road safety initiation. Ma itimo go officers wa Kenya te, waluongo ni base commander. Dwe ka dwe nyaka gikel report ne jatend traffic, dhi nyaka ka inspector general ni dwe ni mage jok manyocha wapuonjo. Jok mwapuonjo gin jo matatu, jo loche mating'o mwandu madhi oko, luongo ni transit goods. Wapuonjo jo peng, apiko. Wapuonjo nyithi skul. Kendo skunde mane dho para te, sheria no konwa niya, base commander man kacha, traffic officer man e area no, dwe ka dwe nyaka odhi e skundi cha. Mo opuonji nyaka nyithindo matindo, jo PP, jo grade go, opare kalo namo. Ing'eyo ni higni 10 kata 20 mokalo, sirikal nokelo gimoro ni community policing. Community en jopiny. Policing tiende ni itimo tijo bila gi jopiny. Koro wan kaka police nyaka wati gi jo matatu, jo public transport, jo boda boda, ng'ata. Aya, mar ariyo, system mabiro ni manyo kero lando. One system ni wene gima wasewacho kata wase recommend kata wase yuago ndalo mang'eny. Pare ni ofisa obilo chung' kacha koth chwe entie. Chieng' rieny entie. Buru entie. Kata mana ngimawa. Apare ni nitiere kata na nonro moko mosetim ni to obila mag ndara gi ngima gi chal nade nikech bendu gamo nyaka muya man. Yes, muya mowuok e geche, muya mowuok kamoro amora. Koro system mabiro ni namba 1, obila madhi bedo para wadhi duoko chien. Nikech wang' dede ni ng'i kamoro amora. To kata ka oduor wacho ni en AI nyaka bed gi dhano ng'eye. Ok en AI to en okonyo dhano tich. Okonyo dhano tich. Gik ma jo matatu kata jo wuoth te dhi yudo kuomgi. Sani wakone kendo makono jopiny. One of the benefits. Sani kamaki adhi chungi ayudi ni onge license. Adhi kawi atiri station. Station seche moko kilomita 5 kuma maki. Kagike station adhi ndiko statement, adhi ndiko charge sheet. Kase ndiko charge sheet awuok kod wadhi e court. Court seche moko 10 kilometers away. Seche mwachope court wayudo ka court osepango program gi. In oketi ni wach nyangi winjo saa 8. Iwinjo. Koro dhi yudo ni manual kaka watiyo sani duoko ji chien waketho seche. Waketho seche ne wan jo sirikal, waketho seche ne joko motimo makosa, waketho seche ne ng'ata. Manual system. Koro ma king'iyo gi gima system asani chalo. Ng'ano chako make kuma no make cha. To wang' dede che mong'iye, mose oro ne nyaka fine, mose kone kako chulo. Odhi mbele gi tije, odhi kuma nodhiye,
onge kumubiro kano bede kot. Koro system ni dhi konyo kot, dhi konyo ng'ama wamako cha, obedi jo ohala mar matatu, obedi jo ohala mar lori, ng'ata dhi yudo ohala e system ni. Mibadhi ma kata kabiro ka inyalo kata penja ni to an gadi. Mibadhi system ni dhi golonwa mibadhi. Nikech oka kontrole, onge ng'ama kontrole ka. Ong'i independently, ogoi picha, oseoro calculate pesa ni, oseoro ni. Koro kata na yor mibadhi, by 80%, wadhi duoko chien e ndara. Erokamano ahinya. Waduoga nena e yor pesa. Kae, ere thuolo ma matatu sekta osekaw mar ndiko ji, ang'e ni en sekta maduong' kendo ndiko jok modhuro. Nyiswa ni chal mare chal sani nade, anya to jok mane mitelo negi. Sani un ji adi, telo ne ji adi, to king'iyo to ere ondamo mosekaw kata thuolo mosekaw e loso thuolo mag tije ne jotije mag matatu. Erokamano ahinya Lydia. Adiera makende ni sekta mar matatu ni ondiko ji mang'eny. To chien kacha